Tiche gwenge mago mag Nyanza ntiere osuptende auchiel mane kaunti ma Homa Bay kachel koda ariyo e kaunti ma Kisumu mabende SHA no suspend tije chwalo tije mage. Erokamano. Koro ngeni SHA ni ka nokele ka okumba mar thieth. Ok en ni en some bottomless pit ni en nam moro me ituomo tuomo ok ng'e gikone. Pesa ni en pesa ma jopiny magolo to en pesa bende nyalo rumo kokwale kata koti kodi marach bende nyalo kelo ng'ikruok e service provision. To ka jopiny kaka jogo wego osiptende kata jotuo gin jogo mabe jomi badhi ng'ato dhi osiptal ting'ise ni ma outpatient to ing'ise ni wabu claim kaka inpatient ka ni hospital ng'ato dhi thieth ting'ise ni gimokodo kokidi wanyalo golo lakini ka gidhi claim to giclaim ni timo ni bero motere mane theater. Koro wach mag fraud go osebedo mang'eny ahinya to gimochako medo ketho kelo wach fraud ni chon kata ka NHIF kwelo NHIF ni kwele private hospitals gich joge mane nigi interest mar loso pesa gich jo public hospitals ne gionge ok ne gine tiende kwalo pesa gich pesa no pod mane e ofuko mar serikal but nitie chiko no los maluongo ni facility improvement fund mane waziri Ganda wacho ni pesa molose hospital donge hospital kanyo itiyo kod hospital kanyo ko ni gini okelo problem e public hospitals gich kodo nyaka jo public hospital be koro keto okora lady be yeka dada to kaka hospital mo bedo suspended ka ni ti nyaka public hospitals to pesa no kudu akwali kamano ok nyal konyo pesa nyal bedo moromowa ko kikwalo pesa no kawuono kiny kendo konyo ok yudo mano mokongo mario en ni jogo bende matiyo hospitende gi bende bedo jo ukora ni ng'ato dwaro bedo dwaro man ji ochule gi cash ko kidhi kacha ting'isi ni SHA ok ti ni system ni piny to system to bera ng'ani mok dwaro wach SHA gi SHA budho gi chudo dwaro mondo ji ochul cash ko ja piny cha to kana sechulo gini wanolia edi ma dhi hospital ni SHA ok ti ni kene system ni piny ing'isi god product approval kuru jite obeti ni approval 2 days ni system ok ti jupango laini timre pile kaluwa neno mara dek en ni sasa ya jatuo dhi hospital to koyudo kony modwaro kony mowinjore e samo winjore ok obedo tinde bedo gi SHA ok obedo tinde tiyo gi SHA nikech SHA no okony sasa mobedo matuo kako dhi chuno nyaka dhi e hospital private kodhi to wacho ni gino SHA ok gitigo SHA tinde ok chudi but de bed ni public hospitals tiyo makare kaka no beni gitiyo man jo piny kodhi ni public hospital to thieth makare yudre ji nyalo doje SHA kata mok gi chandre godo but bada temo ngiso jo piny ni okumba mar SHA ni kokwa rite to bende ko biritowa sasa mino fraud mora kata dhi hospital no kata ka thieth wano mi gi report me de message opogre the monde report sasa mi dhi hospital to ng'isi ni wadwa claim inpatient to no ni outpatient the monde report sasa mi ling sije mi kwalo SHA no SHA bro gore piny to SHA fail rudo pod nigi private insurance ne ile dhi chandre mbele kanyo to ntie dakteche wete ni mabende koro bende no me suspension ntiere dakteche aboro wuok e kaunti ma Nairobi Bungoma gi Kilifi gi clinicians ang'wen mowuok e Nairobi gi kaunti ma Homa Bay kendo amor ko yini di mag dakteche go kaka chama mag dakteche wang'o jogo pile ni kikelo jo fraud mora inne jo tuyo mowinjore ne jo piny yo mowinjore into normal claim tiende nade mod was the need of doje e corruption e fraudulence as a doctor tingi maber ni SHA no gore piny in ma ward ni bopo gi jogo mobedo detained ni poko chulo bill in ma bedo gituo moingore ga chino kuchopo hospital sama kare gi no onge pesa no in ma ibo yudo problem ki ma hospital onge yath jo hospital onge equipment ge ukawo pesa mar SHA odhi okwalo koro wan kaka chama wa support it kendo ka bring member mora obedo mentioned kanyo okwabi kata ko oyawne case ra moriembe tich ge wach corruption must be dealt with. Erokamano ahinya ntiere moko kuom wote madwaro mar mondo